machiegni. Nyinga Milton Ochieng. Ji ariyo wito ngimagi e paya ma Lamu kadhi Garsen e kaunti ma Lamu kogwen ma kawuono tok ywaruok mapek e kind apisa mag GSU kod jonjore michich ni gin mago mag Al-Shabab. Wachore ni jonjorego ne orakore kod jolwenygo kendo magiketo ohinga e apayano mar geng'o ne joriembo makalo kuom thuolo malach kapok apisa mag GSU nochopo mar rakore kodgi. Apisa mag GSU noreso ji 4 manyopo ka olwar e lwet jonjorego eko. Ringre ji 2 manowito ngimagi osetere kar kano ringre mar Mpeketoni. Obila odok e apeini ma alworano ka koro gimedo mana kowo nyamburko mating'o jowuoth kaka gijatimo e kinde ma girakore kod jonjorego. Apisa mag arita kwe e kaunti ma Lamu ni e romo mar jiwo chenro mag apedha ne jonjore kod bero arita e kauntino. Obila e kaunti ma Isiolo